nyaka dhi chope iye. Erokamano ahinya. Waneno ka weche medo lokore nyakwara Ramogi kendo waneno pichni mopogore opogore. Jatend piny Uhuru Kenyatta ma bende dhi rwako mane omiye telo Mwai Kibaki owuok e ot mar State House kendo oluwo kapet ma wawacho gi canon retired chande korieyo kama sandug Mwai Kibaki nitiere. En kanyo gi jorit mage kachiel koda bende mama kata mikai mokwongo ma pacho kaendi Margaret Kenyatta ka gichung' godo kendo gichung' mana kama pangruok mar jolweny ochakore nyakwara Ramogi. Nyiso ni nitiere kaka luor dwa timore kaendi, jolweny timo pangruok margi kendo gigo salut ne jatend piny Uhuru Muigai Kenyatta e kinde ni makoro orwako ringre mosenindo Mwai Kibaki e par jot mar jatend piny. Magi gin tipo machiel kachiel kuwuok e par jot mar jatend piny nyakwara Ramogi gie sani endi kendo kaka ineno kaka otimore mane Ramogi TV achiel kachiel. Wamedo kelo ni weche gi kaka gitimore ka koro sani endi nitiere kaka igoyo nyiduonge. Nyiduonge gi kinyiso luor ma igoyo. Ka bende anyalo paro ni nyiduonge gi nyalo bedo ni en wend piny Kenya ma igoyo kaka ichiwo luor nikech neno ka sarut gore kaendi to jo weg nyiduonge weg tarumbete bende timo mano ka ginyiso ni gichiwo luor margi ne mosenindo Mwai Milio Kibaki ma bende nobedo jatend piny Kenya mar adek e kinde kaka 2002 nyaka 2013 nyakwara Ramogi. Ene mochiwo telo ne Ker Uhuru Kenyatta kata jatend piny Uhuru Kenyatta makoro sani orwako gi e State House Nairobi. Pode en sarut migoyo ka jatend piny ochung' mbele to familia mar Kibaki bende nitiere ka ochung' e State House ka to jolweny bende ochung' ka othal kendo keto sarut. Duto te nyasi matimore kawuono en mar chiwo luor ne Emilio Mwai Kibaki. Cleophas okang'eyo ni intiere gi wach moro nikech king'iyo kaneno ka pode igoyo wend piny kendo pode igoyo sarut ka bende weche duto te timore ka mondo chiw luor ne jatend piny mosenindo kendo manose retire Emilio Mwai Kibaki. Mana kamano kaka batilero mago pichni achiel kachiel ka koro jatend piny Kenya oseyudo ringre mar mosenindo Mwai Kibaki kendo koro gidonjo kanyo ei pargi kanyo ka kanyo bende ineno jotelo ma opogore mag dinde man kanyo mamolo mana achiel kachiel ka wantiere ka. Let us pray.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, amen. Almighty, ever-living God, you are gracious and merciful to your creation. Remember your servant, the third President of the Republic of Kenya, His Excellency Mwai Kibaki, whom you have called from this world to yourself. Grant that he who was united with your Son in a death like his may also be one with him in his resurrection. We pray with confidence that in the last day you will raise up his mortal body to perfection and join the common of saints. Give him a merciful judgment and the forgiveness of sins. May Christ the good saints of God come and intercede for him. Angels of the Lord come to meet him. Receive his soul and present him to God the Most High. May Christ who called you take you to himself and grant you eternal life. Into your hands, Lord, we commend his spirit. We come and commend our brother, the third President of the Republic of Kenya, His Excellency Mwai Kibaki. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let your virtual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit.
Nyakwara Ramogi Jaduong mago pichni makoro biro ni achiel kachiel ka koro osewuok e kar jot mar jatend piny kendo sekete gari mawacho ni mamie nyamburko momiluor ahinya e kidienje mopogore opogore mag jolweny, mano gun carriage. Mabende kineno e wang' jowi mari kanyo sekete kanyo kendo oume kanyo gi bandera mara piny Kenya. Maluwe machiegni gin geche ariyo moting'o jotelo mag jolweny kaachiel kod mano moting'o jo anyuolage. Familia neni kanyo, mano moting'o Jimmy Kibaki, mano Judy Wanjiku, David Kagai, kaachiel kod nyikwagi, nyikwa Mwai Kibaki ma osechopo kanyo. Pichni makamago ka giwuok kanyo e kar jot mar jatend piny, gidhi mako yo achiel kachiel ka gidonjo apaya no mar procession, kaeto bang'e gidonj kanyo e apaya mar Kenyatta Avenue, kaeto gidonji Uhuru Highway kama gidhi tudore kanyo e apaya mar Bunyala ka gichomo alap tuke mara Nyayo National Stadium. Mago te iyudo mana kae kaka ineno majoni mopogore opogore koro opangre kanyo. Ntiere jolweny mana kaka ne jalony osekonowa ni jogo mantiere kanyo mroko lewni mar ukwere ma blue man kanyo, mago ma navy blue kaachiel gi maruchere, mago duto gin jolweny mopogore. Ka kanyo wan gi jolweny mag lowo motuo mag Kenya Army kaachiel kod mago mag Kenya Airways, mag Kenya Air Force kaachiel kod mago mag Kenya Navy. Giduto gintie kanyo kidienje adek mag jolweny mondo gidhi nyime. E kidieny masani ka wadakeli Colonel Retired Richard Osano ka intiere Kisumo. E kinde ni e thuolo ni duto ka ne ina jalweny. To gik makamagi gin mana gigo motimre bang'e ka isiwuok kata e telo kata e tich mar jolweny. Gini matimore sani inyalo mana lero ne jo neno mag Ramogi TV, jogi maneno Ramogi TV okinyi makawuono ni jolweny makoro sani osechanore kanyo. Wuoth makamae tiende nang'o nikech koro jatelo makoro nindo ok obinyono kendo kar jot mar jatend piny, kendo kineno kanyo gichanore koracham kod korachich ka gichomo kanyo kar wuok maduong' rangach makoro giwuogo ka gidonjo procession way mantiere momakore kod kar jot mar jatend piny. Colonel Retired Richard Osano mana kinyalo miyowa kanyo lere wach matimore sani. Nitie jogo man gi tarumbeta, nitie jogo mapangore kuonde ma opogore opogore ta inya e kar jot mar jatend piny ka gintiere kanyo. Mana kinyalo miyowa chal mar wach. Gigi matimore gin mag chiwo luor ne mano senindo jatend piny Kenya mano Mwai Kibaki. Nyalo mana miyowa ler gigo matimore sani koluwore kod chike kod timbe mag jolweny mapacho kae. Ma tiende nang'o? Wayud thuolo machielo mar yude to koro George Bati wantiere ka achiel kachiel bende YouTube wantiere mar Ramogi TV kaachiel kod mano mar Facebook. Erokamano ahinya. Aneno ka weche dhi nyime yo makare kendo kama koro chope ni Nyakwara Ramogi en ni koro ringre Mwai Kibaki wuok e par jot mar jatend piny. Wuoth koro rieyo Nyayo National Stadium kama ne wawacho motelo ni wuoth ma kawuono ni en mano midwa nyon gi ringre Mwai Kibaki. Idwa nyon kode ka bende goyo tarumbete, iwuotho kode nyaka ng'ochop Nyayo National Stadium. Ranyisi maken luor kendo igone imiye kaka isidhe, iyange, idhiale, imiye nyadhi kaka jatelo manotalo ne piny Kenya kuom higni madirom 10. Gie sani endi pod gin tiere e par jot mar jatend piny mano Nairobi, kama king'iyo tipo mari bro neno ka tipo marwa mamako wuok e kor lwasi yango kaka chenro ni itimo. Jolweny mopogore opogore mawuok e kidienje mopogore opogore mag lweny nitiere kanyo. Mano en tipo machiel kachiel kuwuok e par jot mar jatend piny miluongo ni State House Nairobi, kama nyasi machuok osetimore bang' ringre Mwai Kibaki wuok ka owuok Lee Funeral Home kama osebed ka okanie ringre mare kendo igole kitero
e kuonde mopogore opogore manyiso jopiny nene koting'o od bura mamalo mar piny Kenya. Wan gi ng'eyo kata gi geno mathoth ni wabiro ng'eyo mar jatend piny